kendo mapok one. Kapok wadonjo twak mathoth, achiel kuom penjo moorna kae en ni to ere kaka ne ging'eyo ni magi jokanyo mag ODM? Paro moko osewuok ni choka rawere imiyo gimoro matin tikelo gi e rombe mag siasa. Ere kaka ochopo? Erokamano. Lydia, Kenya kae siasa, iwacho ni siasa seche moko siasa jigoyo gi propaganda, weche ma ng'ato chunga to keto e media ama keto kata mana e redio agi to ji winjo to mane madhi mbele. To ka ng'ato penjo makamano to okokoni kama winjo penjo no. Ber ka japiny penjo to seche miwacho kamae wachno winjo kune. ODM, chama mar ODM en chama mantiere kod structures motegno ma piny elum malo nyaka malo national. Koro kawuono kijende mane waromo kodo youth leaders gi manowuok e sub counties 17 ma Nairobi. Mane mana ma Nairobi county kende nikech siasa kachako to nyaka chaki e chunye malo men capital city mano Nairobi. Koro kane gibiro to ne selection team ne based on youth ma rowere motelo ne sub counties gi duto. Mamano kiwo Kibra, Lang'ata, sub counties go te nyaka Ruaraka te. Koro ken gimoro ma ng'ato ne chung ama ng'ato wacho ni ong'e ng'ato, koro ong'e rawera moro dwaro ni mondo okeli, no oken kamano. En gima no bet piny ma oyier based on jotelo mane marowere mosebedo katiyo ne chama. To gina jotelo mabeyo kamoro amora, jotelo mong'e mabe nitiere e track record. Koro mano anyalo wacho ni en propaganda. Koro mago ne jotelo. Mago ne gin jotelo marowere. Jotelo mag rawere. Mag rowere. Youth leaders. Yes. To paro moro be wuok ani to kare jok ma ok youth leaders ibro luong karang'o? Koro kawuono kiking'iyo, kawuono kama ne wadhie venue mane wadhie SK Jamhuri Grounds kacha, showgrounds. Jotelo gi gin 17, lakini hall nopong' te ma Nairobi, iwinjo. Manyiso ni turnout kata kaka kijende gi rowere gi no wuok karomgi en gima podi kata na joma osebedo kawacho ni ochamo bedo onade chama chakre baba moluor baba Newewa, koro chama sani koro kochung' kamoro achiel rowere onge. Mano gima kaono no wuok maler kendo no kono jopiny kod piny mangima ni ODM kaka chama oriwore kendo ni kamoro achiel e buo moluor daktari Dr. Oburu Oginga. Manyiso ni ODM podi oriwore to kendo ODM ojali rowere gi duto. Yes. To kama na ahinya. Marceline, ikuodho na chien